Nyomgo nyakwari, wuon nyako pok oneno ot, ichako nadhi nyombo go dhako moro. Wuoni to onge dhako. Jaduong' ni be ngima. Mage ran mo. Katek to en lweny, katek to en lweny japolo kawuono kawuondi, Nyasaye kawuono katek to lweny. Katek to lweny japolo kawuondi. Hey, Manukola, I was in Malawi. Then the president of Namibia called me, send me, I need you urgently. Bende ok onindo e dala kae wadagi kwaro ji adi bawa pesa ni ninde buta all the time jogi sani chodo In koro in Kwanza so nonego important. negi, nonego negi. Ang'ane pod oweyi. We enjoy life. Life be kare nitie. Onge gima mit ka life. Wuonda ga mana gi lak. Kara koro sani koro abende ada wuonda gi ada wuonde gi lak to dhakono to ok donj ka. Mano mana ka tho. No ok odonj, ok mano to ok ok timre ok timre. Samoro ichiewo gokinyi to mbagi kisra. Ha? Ani nyithindo gi gin dala gin ga e dala ka koso gin ga kanye? Hmm? Michiewo tiromo gi bege e dhoot, iromo gi wuoch. Gik moko kere to nyithindo ni e dala. Ha? Yawa. Kata gwen pok oyawnegi. To ni an gi nyikwa e dala mokelna gi yawuota. Hmm? Ne gik moko okere e dala nyaka wuoch moko ket e wi tado. Magi to koro ang'o yawa? Ha? Magi to yonindo ka. Ne nyaka gine ma imiyo go gwen chiemo. Magi nyithindo wega we laro kae. Chiemo ok jakuo mondo ikwal gini. An magi koro kena bi atimra gi nyithindo gi nade. Koro akia ni ka nyithindo gi koso ago wuon mare koso ago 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 ang'o ago min koso ago wuon. Eh? An kana kijana nyithindo ne ok tu kodwa kama wan igowa. Eh? Nyaka wuochna mabeyo ma nyaketo ni abiro gine awuotho go nyithindo wawe laro yawa. Ok e wuoch kamoro amora ne bawo gima kata mondo ging'i kama gikete ok gine. Eh? Bao gina wacho maber ni magi iketo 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 kama ikete bepe. Ok wegi ka. Huh? Nyo giloso nyaka kendo magi magi tede ka. Ma ok emo nyithindo goya chenga. Na wacho ni tede ot ka ok tede oko. Huh? Kare momiyo aneno ka oh oh afwenyo. Nyithindo gi kawo gik moko ot ka to tedo oko ka to chiemo ka onge to ne ok wachiemo kwaru. To gabiro timo gi nade eh? Onge wach. Naswa bwana, nichiew nade kawuono? To kata chiew mafit. To to be iseneno kwarwa adier? Ok anene kawuono. Mbuyu olal kawuono e mtaani ya omera. Eh, mbuyu mbuyu to daye. Dai ni okelo kai weche mang'eny to kata gimotimo ok Daye aneno. kata ni kikwaye gimoro to ok omiyi. Awinjo eh, awinjo marach kawuono. Kane kan mafit. Kaw ni tuo. Mm. Eh. Dala koni be bana gik moko ma gik moko chachni ka Kwaro winjo manynwa gimoro Eh. males. Gik moko chachni ka kiujangli. Rayo. Rayo. Rayo bwana. Rayo Rayo. aje. Rayo. Efo. Rayo efo. A for fish, B for. B for girl, Na C. C for lamb. Well done. Nathini kare gwan, nathini gwan bwana, nathini gwan kata yo kendo wachak puonje gik moko magwa kijangli jangli kama. Onyago wano makoso Akia. Eh. Ineno ka pod oles kae. ma fit ma nyabet nathi manoma. Onyago nwa usoro usoro kama to biro to ringo nwa to miyowa information. Ah, to mano dong' koro fit. Tapenji ni ane sende to tinde ng'a luoko? Sende oketago kanyo, gwen be mbuyu daya daya ni gwen ing'iyo, sende iluoko, gimoro amora itimo e ot kanyo. Awinjo ni tinde kokiluoko gwen gi sutu maber. Tidwa Onge chieng' mani, idoya sa te. Eh, Eh bwana life ma koni to tek. bwana. Gwen kokiluok to awinjo ni ok ichiem. Kichiem. Eh. Mago gik ma aseketo piny, ang'eyo kaka adwa deal gi nyithindo gi achiel kachiel, kaachiel gi wuon gi. Hey. Iya wanga to iya pok owang' kawuono maloma. Oni an mara, oni en mara. Ok arime gi japolo. Nakono japolo ni higa manyien kochako ni i, to many kamoro monyalo dhi. Ok wanyal bedo ji ariyo e dala madongo to ni wadwaro ni mondo wariwre e gik moko ma ok kony. Wuoyi ka wuoyi ne luwo lain to timo gige kien. Eh? An atimo maga, japolo ang'o ma mone timo mage? Higa 2022 ma wantie ni ok adwar mila. Nawacho maler, ka nyithindo gi ok anyal neno, girogon. Koro gionge. Ha? Nyithindo gi ok nyal bedo e dala maber matim gik moko kaka nopuonjgi. To sikul mane ma gidhiye? High school. Ka chiew godiochieng' maber to kethore. Okethore nang'o? Ni nyithindo ok nyal timo gik ma chunya dwaro. Jaduong' ka nowacho gimoro to ne itimo mara moja. Ok ne riti. Eh? Ni pod irito gik moko. Ne mara manya we ko ni mondo choki pok ochoki. Kuo to tinde na sa sa maolo mabolo. Kamano e kaka wadwa dak e dala ka. To wabiro dak kind apuoyo gi guok. Eh, Apuoyo gi guok. Ata bana agombo mana ni agombo mana Pesa to, pesa to gin go kaliech. Pesa to nitie lakini chiemo sende go awinjo ni ng'eny malich. Ging'eny ga ka ka Kibao. ka sende mane kata. Lakini wan to skul to onego ni wadhi. Skul to dong' notamowa. Ni wadhi kidhi skul kawuono, kiny ok idonj chuo. Ja, eh, jambuyu dayo omera. Jambuyu dayo ni pesa ne okano mana e mfuko. Utego ba odayo noloso Dai nogo kaki. mana mbwenye kanyo mos, kowuotho mos. Dai nolosre to kata gima. Odayo ni onge kata pesa ma en go lakini kinene sama obet e mesa kokwano Kweno. node ka. Eh, kwano dawo ma. Eh, na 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 ot, Na ot. na na ot Eh. bwa. To los nyaka gi na- na- dhahabu kama. ma. Nathini nathini be ineno kako ineno kako Rayo. wuoyo ni. Hmm? Iwinje? Isebawo. Eh, nathini dang nathini gwan. Nyalosonwa kumoro. Eh, nathini ng'ama. Iwinje iwinjo kako komoro duonde no ka ng'ado ng'ado ba. Eh, Kato paw na we. Opepe ni ka oko ka we nindo mne laro ka gima nyithindo gi timo onge. Eh? aya no kwa chiko dogi. Eh, watimo. Eh, watimo. No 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 wacho gi gigo. Kako chiko ite. Good. Yes, yes, yes. Naswa. Ha? Ha? Anyalo luongo to olenka. No, Nok wawinjo. no, no, no. We makona dho chuny no marang'o? Mbuyu kwari dwa nang'o? Ipenja nadwa nang'o? Ipenja nadwa nang'o? Biere ka. Ipenja ng'a nadwa nang'o? Eh, mbuyu kulga akula. Ang'a rach mbuyu? Ing'e ni nyathi e kor waya. Bika. Tiji ma dala ka to tindi bende ng'atimo. Ha? Donge en matimo ga. Itimo nyaka neno kitimo okinyi sani. Ng'uch ma dhoot ka ng'ama ogolo we dek kodi ka ng'uch ma dhoot ka ng'ama ogolo. Ne magologi. Ha? Ne magologi. Ha? Abiro nego ng'ato, abiro nego ng'ato kae. Itupo ka disko ahinya. Bika, bika, bika. Ok adich kodi ahinya to adhi dhi ka dhoot kucho. Kik awinj ni wuog e kanyo yo. Bika, bika in madwari. Han. Baba kuja. Miyo nyathi dwa chwako. Oh, ma. Kwanyo toto. Chacha mama, ng'ama kwinyi. Onge ng'ama kwinyi. Ma. Aya, koro in in dhi ot, eh? Dhi madh chai. Dhi madh chai. Eh, wadwa madho chai kwaru. Tung ka. Nyaka nyo higa chakre ang'o misetimo e dala ka? Eh, kwaru, dong eh, Donge inyalo wacho ni gol inene maram gi ka? kwaru ing'e ni ma tich matek mok anyal timo. Dakika matin ni pok itimo kata gimoro kata mana mako pawo ka mondo itigo. Kwaru gigi ing'e ni gigi kaka ikete e opaw ni bwana gigi ing'e ni. We luonga ni bwana, iluongo bwana ng'ani bwana? Ha? Pole pole kwaru, pole kwaru. We miya pole, pole ma konyo nang'o? To gigi ing'e ni magi ok anyal chodho magi chayo koro wawacho ni magi miyo nyathi tiyo tich moro. Ng'ama okoni nyathi? Ng'ama osewacho ni nyathi? Dong' a nyathi? Ng'ama owacho ni nyathi? Ng'ama opuonji, ng'ama okoni ni nyathi? Onge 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 kwaru. Ha? Tang'o miluongo ni nyathi? Dodong be an nyathi to an ng'adwa. Iloke kama. Dak isegolo maram manya wacho nigi. Mara. Ng'e ni kwaru gigi be ne tek to wilbaro be nakonyo go ng'ato nomiya gimoro matin ta. Tinde ikawo giga e haya donge? Ah ah ok kamano kwaru. Ha? Ok kamano. Ikawo timbe japolo donge? Ah ah Ikawo timbe chuodho ma wuoru. ah ah. Dong no naloko. We teng'o na lweti. Apenji ni ikawo timbe chuodho yier ni ee kata aa. Ikawo timbe chuodho. Kwaru mano to tek ok tek duoko. Hmm? In ema adich kodi kawuono adwaro nyisi ni an ok atuga gi nyithindo. Iwinjo? Eh kwaru awinjo. We mulo iti kama mulo. We mulo iti kama mulo. Aweyo aweyo. Chiedhi. Mos, wuoth mos. Kwaru to dong wadhi omi. Wuoth mos ka ng'ama dhi arus. Mera. Kwaru wita dhi dhi ng'ado. Aya chung ka. Chunga. Adwa na deal kodi kawuono. Wan e higa mane? Wan e higa mar 2022. Japolo ya. Iwaro Japolo. Japolo. Ang'o? We timri ga nade? Matika in go pati lenga lenga ne. Ng'a olengi? An aneni. Tiang'o matimre. We maka kamano. Ah, tiang'o Ang'o ma- maduong'? An alengi. Tiang'o Aneni. matimre. Aneni. Tiang'o matimre ma sama in gi pesa to idho apiko machielo. Ineno. Wanyisi Tije gima pesa achiel. malo ko inyisa mane idho apiko, idho apiko mamalo ka. Ata pesa no ok idwa Nonyisi chula. na idho apiko mamalo. Ng'a owachoni? Nating'i karang'o? Ng'a oni Nating'i karang'o? Gi Desemba. Tarik 2 dong? Eh. Nyaka uru pok ichula pesa na. To dong nanyisi ni pesa abiro chuli to ka pesa pok nobiro koro ang' atimi ng'eno nyithindo matindo tich utiyo maber kabisa. To ok onego bed ni embarrass e wang'a yo. Japolo ing'e ni ng'ama nang'e ni ng'ama ber kar ng'ama rach kabisa. Koro ka kanisa ne onge gima nayude pesa an idwa natim nang'o? Aseweni jumbe go te, ok idwa miya pesa. Alengi nikech an gi gopi. Sani koro dhi dwe achiel, dong pige pige mamalo ka miidho, hotel ma ka ng'ani ka ma winjo ni chieme, ichame e mlima malo kucha. Pesa to ok idwa miya. Ng'a onyisi ni achamo gi pesa na? Ng'a onyisi ni aidho gi pesa na? Malo Mago kucha seche moko mlima. moko machula. Bath dak bath winjo ka chips kucho, kama manyi pesa to ok idwa miya. Tiji manade ka ng'ama onego tim. Kwar, to dong nonego watim ji ariyo koro ise inisemiyo moro chodhi. Mokwongo sama ne pok akono ne timo ang'o ka? Aluongo to uling' ukwano dwonda donge? Nokwa nokwa winjo ng'eni sani in jaduong' onego ni iter mirimbi piny. Ha? Ng'ama onego jaduong'? Ng'eni sani in Buda. Ng'a Buda? Dong in. Ng'a Buda? In Buda. An Buda ng'a? An Buda japolo koso Buda ni? An in Buda babu. Ha? In Buda babu. Ka an Buda babu ma higa mane? 2022. To 2022 nawacho ni itimo ang'o? Yakwaru, ing'e ni koro bala mang'wana kama nega nega dichiel. Adek gi marang'o? Isana ka babu aonge. Ha? Isana ka babu. Ng'ama aonge. koro sani ka baba wuonge? Kik ichak wach wach midwaro ng'we dhogi. Dong babu ka nitie to ok ing'wana kaka ing'wana ni. Ha? Baba un ema dwaro duogo ir kare kare ka wacho ni idwa negi to kare baba wuoyo ka kisetho. Bika. Babu ing'e ni mbuyu, ing'e ni terga mirimbe piny. Mirimba mane? Sani in We wacho ni an buyu. We wacho ni an buyu. Chiedhi. Chiedhi. Chiedhi we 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 luonga ni kwaru. Kwaru ng'ama okono family kwaru. Ng'ama osekono family kwaru. Dong babu nowacho ni ni kwarwa. Ng'ama wacho ni babu wacho ni. Yaye mbuyu, yaye. Kiani We luonga ni buyu. Nasekweri ni luonga ni buyu. Ok an buyu ni an buyu baba. Dong Ma- in opposite. Ma opposite mano. Mano ng'ama wacho kisungu, maka kisungu miwacho ni ng'a? Anyalo chwadi gi pok wacho ni marach. Yaye kwaru. Yawa. Ka ineno gigi. Eh. Ng'ama nonego bed ni osetimo gi. Dong nonego watim gi joni wan gi nasi to ywe ng'ato. Ng'a? We wuoyo nyathi waya kama nyathi wuod waya kamano. Iwuoyo nyathi nyathi we wuoyo kuom laso. Bika. Makosa te ibiro keto wiyi. Kete makosa makosa kete wiyi. Makosa naso makosa ni winjo. Makosa naso makosa na. Lu kuong yie komoni makosa naso makosa na. Makosa. Ha? Makosa. Ma naso koko chiemo makosa na. Mara. Ha? Mara. Kuja hapa. Ya kwaru. Dong ibaro na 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 nini. Wi komoni adwa di kodi kodi ndi. Japolo ibiro miya pesa na. Ah, Adwa pesa. iwinjo, iwinjo. Ah, Ing'e ni ah. ing'ama Miya wuonu pesa na. wuonu Asebedo ka nosiepna. asebedo ka vumilia kabisa, miya pesa na. Ah, ing'ama wuonu wuonu nosiepna. Ah, imiya Iwinjo koso gik gimiya? miwacho go to ok iriambo. Ah, ah. Ero era chiemo malo, era idho apiko malo, ok gihero mara. Ing'e ni ndiko wacho maber niya, mondo kik idonj e lweny, pond ne jasiki seche modwa dhaw. Japolo ndiko ok ibiro ketago ka. Pesa na ni samoro ni samoro ndiko samoro ka mona ting'o apiko ni Gimitimo ne ndiko na. japolo en gimitimo ne Kristo. Kendo gimimiya kata ka niting'a nono to pok achuli, gweth nitie polo. Koro Kristo polo ema idhi olna fuel. Gigo Kik akano pikipiki tiyo gi fuel. Polo ema rito dhi olna fuel. Ah, fuel ni malo. Dala wuora nitie gik mang'eny. Ka nyaka udi nitie mang'eny ma ji pok odak. Koro fuel dikosi. Koro fuel ayudo nang'o sani? Iwacho wach Ifa polo. Sani kucho to ating'i- kata ah, kidhi. ah, Ling an mawuoyo ating'i piny ka. Koro adwa pes fuel. Iwinjo. Koro fuel onge. Kata Adwa kidhi fuel kuchocho, orumo. kata kidhi kuchocho. To kata mana fuel no, bi kata mana piko ok ibi riembo. Polo kucho onge apiko. En ariembo kanyna gi gine to idak maber kabisa. Pesa no kida asebedo ka aombi asevumilia. Kwani pesa no ya tharaka nithi moko chopni. Ibiro miyo ji winjo ni an Ah, gi gowi. In ema igori noma. Ing'e ka piny ema nyopo Ah, tek. Ok ni piny opo Ko- tek. ma sani January. Ineno hotel mamalo cha dichiemo ichame milima pile. Ka chips kucho ka dhi ayudo ni korka ya kuno sani. Kuno be ane gi gowi, ok acham gi echa wuod wuora. Kuno Ing'ama babu Chiemo nosiepna. na kala ting'o ma customer ok nade wuoyo kodi. Doni golo 1000 mane ok ichulo mamana. An. In An ema awuon. achiel mane ok ichulo mamana. Masani koso alufu ma Kenya koso ma Awuoyo piny ma. masani mag Uganda mago to magi. Awuoyo Ne masani. neno alufu achiel. An ema naneno. To be jogo noduoko na change adier. Japolo jogo dong nomiyi change miwuok kanyo endo kapod achung' kanyo. Ok neno ma kuno wike ni rwako kanzo seche go. Kendo nitimo maber kendo kam gima nitimo chieng'no mane Koro kawuono abaro ni ibaro ni tim maber miya pesa. Kawuono to ng'e gima timore wuod wuora. Ng'ama naluoro babu no ng'ama nok wachwanyre go. To mano kawo babu kapok wang'ere kodi. But Japolo many pesa imiya. Ing'e nakawi ng'ama long'o, Koro nakawi ng'ama long'o kabisa. We- Babu nasewinjo ni idwa chung', koro akawa mana samoro idich, pesa ibo mana miya. Babu be tiyo ok kata kampen, kokalo to luchre mana konyinjo. Ochalo mana jakwany scrap, tiyo kalo mana ni. Gi ndiga moro matien matielo ma mbele opam kama. Mage shida momiya. Inzo kata an sani dak arwak kambe. Mondo apond ne ji. Ogudu ni mok dagol wuod wuora. Ibiro yudo pesa yawa. Bede gi kwe piny ma ma Januari yato. Sani kata kanisa ji mabiro thin isa asaya. Dong Januari dong en fuel to ok pogwa ga nono, dong mano gima ing'eyo. Eh, but Koro gi jasiasa moro pogo fuel, adha kawo fuel ire. Abiro loso ni ya. Isekawo kata kura? Kura an ga ariyo. To koro- Ok kata achiel, an gi kura ariyo. Koro Japol ne kaka itimo, nitie customer marita kacha. Gimitim, dhi customer no. Idhi yudo tije adek madabu. Kendo Kendo idhi ting'o ji ang'wen. Isewuonda kamano mang'eny. Abiro losi. Isewuonda kamano. Abiro Kawuono- losi. Eri kawuono iwuonda ma kawuono rwako da Dong ing'e dalawa. Kate to kibi abiya to gima An ang'e nyaka kwaru ma pesa na pod itamri miya. Koro pesa na adwa mana imiyago sani. Wawe abiro losi. Ne katemo mulora to onge sani. Ok aber. Ok aber. Kata mbele Nyasaye, mbele wuora ma polo manena ok aber. Kama inena ni anena nono. An nono nyaka e ot. An nono nyaka e gita. Kata teko madagogo gita onge. Kata joma go joma dwaro thumba be sani onge. Sida mang'eny go to erodi, we kelo na ndara ka. To jabi fuel ok adhi ga ywagra ka petrol kuche to iolo na nono. Atero ga ma pesa. To abiro losi wuod wuora. Ng'ina ng'ia mana tino kan ti mudo abro kawo. Ya gima se fwenyo Manya mondo ne kik chul dwe mar aboro abiro gini abiro manyone gimoro. We watiek election. Wakaw kura wakaw ombulu mondo water kwasetero baba to Election mar abiro babu, babu mokwongo in gadiera. Ah, baba wakata kiwerigo wakaw kaw ombulu kwasetero tinga wuora nyanyalego to koro gowi adhi chula chula beda beda mos. Koro dhi mi pesa, ne modhi mi pesa miya. Wan wadhi Samoro ting'ne un samoro ting'ne un kode. Abiro lamoni maber. Sida duto ma in go bi alamni nono. Abiro winjo, abiro jo ywakni. Mlima dichamo ni ma to koda wuoye. Nyanya gima tin ma in. Kare manya godhiambo. Godhiambo dhi dikanyo. Ang' ne yuda. Bi godhiambo. Bi godhiambo e ot. Adhi manye, adhi biro godhiambo. Kawuono. Pok imiya pesa no. Donge niye bang' adhigo gita ni mimi. Mine ni walo gi dhigo kuonde ka gine busa go. Koro busa jadolo achako adhi ka busa ang'o mo nyithindo gi tiyo chanjo madongo. Yawa. Ubiro gowi muchako uyany ng'ato. Koro iseyanya e gowi. Koro idwa nachuli nang'o? Iyanya nyaka e gowi. Dika. Kawuono adwa miyi punishment mar ariyo. Mar ang'o? Mar ang'o? Mar ariyo. Kwaru, mano to punishment. Nin piny, nin piny, penjo ni punishment mane? Nika. Nawachoni ni nitie gik miluongo ni luxury, necessity gi compulsory. Ang'owa? Kwaru, mago to kisungu mange. Luxury, necessity, iwinjo, del en necessity. En necessary mondo otim nade? Chwada. Mondo otimi nade? Chwada. Wach matek. Onego to chwada. Otimi nade? Chwada. Matek koso mayot? Kwaru dong mayot. Bet. Eh, Kwaru, We- gi fimbo. Ok fimbo, bet piny, mabiro ng'e gima timo. Ng'i kucho. Ng'i ng'i wall, ng'i korot. Ero. Ya. Kwe kende kwe wuora kwe. Ah, ah, kwe. Ya gima tin oselokore banjo ng'ato yawa. Ai wachni no, ai miriambo. Ja ja jadolo maduong' kabusa nadhi omo. Thum ema tera kuno. An miseona kata gi okombe mar busa koso hata dhi nagone jogo thum. Yawa. Tich ok en ati. Ma koro ng'ato dang' dware, an jatuo kadhi gone joma madho busa thum. Nitie makosa. Jadolo kik koro ti ago thum kabusa. To an jathum, to an jadolo. An nitie nyithindo moko ma seche moko cha. Iti nyiero ang'o? Ang'o minyiero? Ah? Naso? Ah? Inyiero ang'o? Eh, gik moko ema ne- Iwinjo gima iwinjo gima dhi mbele ka? Ah, ah. Iwinjo gimoro amora wach madhi mbele ka? Ah, ah, mama na mara. To koro ka mari nyaka inyiere, ichalo ng'a nyiere e, e, e lwenjwa, inyiero maru koso inyiere mara? Anyiere marwa. Maru no to ne, ok adwa ga kodi koko. Nyathini dhi. Ng'awa? Your son is dying. Ng'awa? Nyathini dhi grogon. Ang'o matimo godo? Igoye. Ng'a goye? Ng'a goye? Mbuyu goye ot. Bine matin. Ng'a goyo nyathina? Mbuyu Sama goyo ogoyo ni ito dak ogoyi. Dongana. Okoso ang'o ma in ok ikoso? Okoso ang'o ma in ok ikoso? Okoso ang'o? An akia, an aepo gi ujanja. An be moseng'wana kanyo ka sahero. In iepo go janja. An mabed gi sida gi nyithinda to uto ok ubed gi sida. Ah, ah. Sida go te nyaka imbi donje. Lowna ka.